Kalonzo Musyoka koro to omedo jiwo oganda ma pacho kaeri mondo mi owuog oko ndikre kaka jogo ombulu mar neno ni gibi gigo ombulu mar golo oko e telo jatend piny Kenya Laktar William Ruto. Kane oloso kora ka jopiny, migosi Kalonzo Musyoka koro to wacho kanyo ni piny owacho mar Kenya Kwanza ok osebedo ka dewo oganda jopiny kendo wechego eko mag mibadhi koro to ema omienogi. Ka bende koro to yango ni oikore malich mokalo mar biro neno ni ogolo oko Laktar William Ruto e telo mana e kinde yiero maduong' mabiro e higa mar 2027. Government that are against the interests of the Kenyan people. The levels of impunity, conflict of interest, and outright theft in this government have reached an acceptable level, and simply, it is simply abhorrent. I'm calling on all Kenyans who love this country to unite, continue to register as voters if you have not already done so, and ensure that in August next year, precisely on the 10th, because this date is written in our constitution, we send a very clear message to economic abductor number one and chief, William Ruto, that a government lacking in accountability and focused on theft, corruption, and conflict of interest cannot be tolerated by the people of Kenya. God bless Kenya. Zote tukomboe Kenya.